Nyakwara Mogajwang odiochieng' makare, odiochieng' maber, ma iwacho ni odiochieng' ma wayudo thuolo mar twak. Kaka pile chieng' tich abich, wagoyo mbaka gi rowere, mano tiende ni jogo mawuok e kidienje mopogore opogore. Kawuono wan gi mor ni mar wan gi jogo mantie sikul, gintiere mbalariany mopogore opogore pacho kae, kendo twak mwada bedo go kawuono en twak kotenore kod ngima e mbalariany. Nitie ng'anyo madhi nyime, ng'anyo kod somo gigi duto nywandore sani Nyakwara Mogajwang'. To ang'o mosebedo kae katimore? Wasewinjo ng'ur ni kuonde ma nyithindo dak e skul kata mbalariany ochido kendo ok ler. Kuonde mag tiegruok moko bende yuago nengo mar ngima, pek mar dak e mbalariany. Omenda ma bende koro sirkal osebiro go kanyo yo motisi kanyo ni new funding model matayo mbalariany mopogore opogore. En ang'o mantiere kar kae manyalo miyo mbalariany mopogore opogore sani bed ni onge kod kwe kata moko chano ng'anyo moko bende osebagi. Ang'o wawinja ne gimomiyo ne gidhi e ng'anyo. Kawuono wada winjo nitie ng'anyo bende mag jopuonjgi, bende somo dhi nyime mbalariany, to kinde ma somo ok dhi nyime gin ang'o gini ma gitimo kacha. Ang'o winj gene achiel kachiel Nyakwara Mogajwang' ka wan e studio kar ka, ang'o wagoyo mbaka ni kodgi kachiel kod welo mamoko mabende nitie studio kar ka. Dhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka Nyakwara Mokiewo nyaka sango rwakni machiegni. Bed koda ka nyaka giko mar chenro saa 4:55 ang'wa tieko don dakika 5 romo saa 5 mara onyango. Bed koda kae nyaka giko. Akoni welo mantie godo e studio kinyi ma kawuono, kae to bang'e ang'wa winja ne sigana twak mokwongo madhi bedo godo ka achiel kachiel. Okinyi ma kawuono Nyakwara Mogajwang' yana mondo mi achak gi wenda mantiere ka, migi thuolo mondo mi gimoswa to gikonwa ni mbalariany mane magitelone. To okinyi ma kawuono ang'eni ka wachako twak ka wadonj matut e twak. An ka koda Fidel Wandiga ma en jatend jopuonjre mbalariany ma JKUAT. Ang'o moso okinyi ma kawuono kendo ang'wa chak mana twak kode. Fidel oyawre kendo machiegni. Ahinya. Anyinga Fidel Newton Wandiga, ane ker ma JKUAT. Erokamano kuom rwaka kaka wuono. Erokamano ahinya kendo kuom dio thuolo ker mar JKUAT. Ang'e kono JKUAT to untiere yo machal nade Nyakwara Mogajwang' bende kama chielo kaya ang'wa rango mana ni welo ma bende wantie go kar kaisa. Asekoni kanyo ni gin mana jotend jopuonjre mantiere e mbalariany mopogore opogore pacho ka. Ang'a koni kane gintie e yo mane. Vicky Adhiambo oyawre ahinya kiuk JKUAT mose Nyakwara Mogajwang' okinyi ma kawuono. Iluonga ni Vicky Adhiambo, apuonjra JKUAT. Erokamano ahinya. Thuolo ni kok itiyo kode maber bedhe kiwacho kok imose jodala onge thuolo bang' mose jodala kendo ka intiere kar ka. Mana konu mana sare kik uba e dier chenro ka koro osemako yo wadhi. Remi oyawre kendo machiegni, in ka ilo jopuonjre ma MMU kata Multimedia University machiegni. Erokamano ahinya Cleophas, an Remi Delal Osoti, an Secretary General kata jagoro maduong' mar University ma Multimedia, kuma weche to koro moche. Kendo odiochienge mosekalo waseneno kwa trend, kendo umewede wacho mana ni justice to nyaka wayuda kendo nyaka wataw gino Erokamano ahinya. Wacho ni MMU kanyo mane weche osemuoche. Aya, ang'o range Nyakwara Mogajwang' no chale en e yo mane okinyi ma kawuono. Antie kae bende kod Desmond Mbare ma en achiel kuom jotend jopuonjre e mbalariany ma Kenyatta University. Desmond oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Ginyinga an Mbare Desmond, an wuod Homabay Kojwach. Sani an japuonjre Kenyatta University. Kocha pok obedo maliet ahinya, nowapange to nitie kaka nobedo. Koro pod waneno kaka wadamedo chwade. Aya, ibo kono wacho ni komuoch to an kode kendo jowanjo kanyo buchopo ni yo makare. Wantie kae kod Zena Olo. Zena Olo oyawre. Oyawre ahinya Cleophas. An gi nyinga iluonga ni Zena Olo, awuok e mbalariany mar Technical University of Kenya. Kuma ne lecturers be obage ng'anyo malich kabisa makata koro school no classes onge. Erokamano ahinya. Koro ka class onge ti Nairobi ka ine class koso sani chamo mana story koso timo ngima chal nade ka intiere mbalariany kanyo sani. Nyakwara Mogajwang' wantie ka kod Jeff Kasera. Jeff Kasera oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Iluonga ni Jeff Kasera, jatiegra e school mar Cooperative University mayudore kar dak ma Nyadhi ma Karen. Kono to weche osebedo mang'eny, but watemo mondo wa control most of the issues mawuok kono
but kaka nenore taneno ka dhi muoch. Yeah. Odhi muoch nyaka cooperative kar dak mar nyadhi Makaren. Odhi muoch. Odhi muoch kabisa. Ok odhi bago kako bago jokeyu machiegni gi Northlands. Aya. Erokamano kendo machiegni. Erokamano kuom thuolo mar bedo kodwa e studio kinyi ma kawuono. Nyakora monge jwang' kipenjri kaka numuoch. MMU kata Multimedia University kod kar tiegruok mano ma Kabete Polytechnic. Kama kaka jopuonjre ne wuoyo, in nyari ntiere mbalariany, nyari ntiere TVET, Polytechnic mopogore opogore, bende ing'eni maik matimore e skul manya miyo ng'anyo bende wuogi. Owinjo ne ni ywak maduong' nen mane e kinde mane ng'anyo gi obagi juma ma wantieni. We are demonstrating because our VC, she's an acting his VC, but she's acting on nothing. The hostels don't have water. Our girls are not bathing. There is no electricity in this school. We cannot accept. These hostels are just like the high school dorms. They are in bad condition. We were paying 5,000 per semester. But right now, we are getting a memo that there is an increment of hostel accommodation fee from 5,000 shillings to 8,000 shillings. Wanalipa 10K per room, and you can't even access the toilets because the toilets are in a very bad state. The other thing is about the new funding model. Huyu first year ama second year atatoka shule na a loan of more than 500k, na haja enjoy the resources. Nimepigwa na polisi mguu, wakani dislocate, and then wakaniachia tear gas when I was, wakati nilikuwa nimelala hapo, wakanirushia tear gas kwa mapua. Wach malicha ahinya e mbalariany kendo ma gik mobedo kaka timore. Ang'achako kodi nikech ma en mbalariany mitelone mar Multimedia University, Remi. En ang'o manotimore, ywak maduong' ahinya en mane nyaka sani kwarange nikech en ng'anyo somo onego bed ni dhi nyime, nitie ng'anyo mag jopuonje ubende mantiere kar ka. Ochal nade? Adwa chako kuom kwedo wach malich ahinya manotim kod obila marwa ne wan Trevor Mureithi. Mar ariyo adwa wacho ni chopo okang' makoro lwet jopuonjre, lwetwa moko kakoro chopo ni skul nabedo ni onge pi chakre tich abich nyaka wuok tich. Nyithindo wan gi nyithindo manyiri, wan gi nyithindo ma yawuoyi, jogi ber ka luokore, jogi ber ka dusore. E seche ma pi onge manyiso ni nyithindo ok nyal dhi e chon, nikech chono nyaka bed flashed. Seche ma pi ni onge manyiso ni oses go ok nyal luoki, alwora mar jopuonjre bedo molil. Seche ma pi ni onge manyiso ni kata chiemo wan gadier ni chiemo ma nyithindo gi dhi chamo ok otede e yo maler. Omiyo ka nochopo chieng'no to nyithindo nong'iyo ni kalore gi mamoko mosebedo ka timore. Ka king'iyo clip no ineno ka nyithindo ywak ahinya ka giwacho ni onge kata mana gimiluongo gi dho ngere ni wifi ma mano nyithindo tiyo godo e yore gi meke somo. Nyithindo go kendo ywak kanyo kanyisi ni hostels kuonde ma gidake onge kata kuonde moko onge kata ler mar taya. Nyithindo go kendo ywak kendo nyisi ni kuonde ma gidake onge kata katen maginyalo keto magigeng'ore godo ne koyo gotieno. Omiyo magi mana kuom moko kuom weche mano miyo nyithindogi igi owang' kaluwore gi wasendiko ne jogi barua, waseluongo gi e bura, wasendiko ne gimiluongo ni reminder, kendo kane komano chopo to nwandiko gimiluongo ni final reminder. To mano bende kono bedo instigate kata nochwal ahinya, mano chwal ahinya ne en koro wach mar pi. Ka koro pi onge kendo nyithindo koro chuno ni nyaka ting' ndope, ting' depe, dhi omo pi e distances maboyo mondo giduogi, ginyal manyo kaka ginyalo luokore mondo gitim tije mamoko. Seche ma timore, iyudo ka jokuma tiyo matimo alwora e university kanyo. Jogo bende koro sandore nikech gin nyaka gimany pi mondo gibi giluok chope ma nyithindo go dhi e sechego onge kata mana pi maginyalo timore nade maginyalo flash godo. Omiyo jopuonjre gi nowang' ka giluwore gi ni pesa no to mano ma gichulo mondo giyud services meke skul go to ni malo mokalo momiyo gima gidwaro kata mondo gibed alwora makare koro nyaka ambatana gi pesa magitimore nade magichulo. Ng'anyo no ne osechung' kendo nyoro no kwane nyocha no kwane ne useloso kod tend school. Bang' mano nwabedo gi romo gi tend school, Mama Rosbella Maranga, kendo nwandikore, kendo onyisowa gigo mane wadwaro, barua mane andiko negi, ne gimiya reply, kendo ginyisa ni e juma mwachako ni, kata nyoro kanochopo gotieno, kombe mag somo e hostels nosechak kel, pi weche ne nosechak ng'i, curtains ginyisa ni donjo gokinyi sani, omiyo temo to gitemo nyaka sani, lakini penjo na maduong' en niya, nyaka girita mondo nyithindo kata raweregi dhi e ndara eka gigo ma gidwaro timre kare. Benu penjogi mano? Apenjogi. Duoko nan mano? Duoko en ni onyisa ni seche moko en bende
lwete bedo mapuot nikech gino ma serikal ng'wenyone mondo nyal riembo godo chenro mar mbalariany puot miwuoro. Ibo kono jonyuol kaka chenro rumo ka pi ntiere ka pi oduogo mbalariany koso pi podi. Zena, ya mbalariany mar Technical University of Kenya, ineno gima timore MMU, bende umi buok, gik makama gik mukale, koso gima chalane mag jopuonjre matelo nigi? Challenges makamano to e school kuondete mag tiegruok gin gik majikale. Lakini Technical University of Kenya, side sector mar hostel, to gimoro makamano poko timore so far. Gima osebedo challenge sana ne students sana, en mana seche ma maybe gidwaro ga accommodation cha. Iyudo ka nyathi ma onego bed ni join Technical University of Kenya obedo ga gi challenge mar yudo kar dak no kende, because iyudo ni kata hostel en affordable, it is just one. Koro ka okiriri matek ama okinge ng'ato modigol asoya gi backdoor to kinyal yudo, koro idong kiangaika, ibedo matek okinyal yudo kumidake maber. Affordable en pesa di? Ma affordable ma ji laro ga nien ga 7,500. Mano e semester koso dwe ka dwe? En semester te. Semester achiel. To en tie achiel mar nyiri, achiel mar jowuoyi. Koro kangi koso kanyo nikech ing'eyo ni population mar students mane university to ng'eny ga. Kangi koso kanyo endo to koro angi bedo desperate, idwa hangaika to seche moko ionge kata watni mana Nairobi kai. Mane chal mar ngima kama gintiere. Vicky, in kaka achiel kuom jopuonjre mantiere mbalariany mano mar JKUAT, ng'eni kama intie kanyo ka ng'awuok iri adhi mana iri jatendi ker ma utenore jopuonjre duto mantiere mbalariany ma JKUAT, Fidel Mwanogwedhi studio kinyi ma kawuono. Ochal nade ngima ma jopuonjre nyaka sani? Nikech wachni en ng'anyo koda ka somo. Dipo ni kichane osetime koso podi, to kosetime orocho chenro e yo machala di school? Skundwa mar JKUAT so far en sawa lakini ok sawa ahinya. Nikech nyoro noornwa memos gi Christian Kariuki kowacho ni nitie pi odok piny, koro mondo wa maximize mantiere. Koro waneno ni ka gisechako wacho ni pi dok piny, mano tiende ni hygiene wise school nyalo bedo at stake. Koro to somo sebedo maber, to ng'anyo mar jopuonje mosebedo ka inconvenience students, kaka video clip moro nowuok mar JKUAT ka lecturer moro wacho ni mondo jonyuol okol nyithindo odog dala, to ni school ji nyalo mala dok January. Koro mano inconvenience kaka for years madhi timo penj gi first years mobire school mar neno tiegruok no, to koro ineno ka koro gine juma mar ariyo to school is not going on as usual. Fidel, mane chamaro kendo gima Vicky wacho na eni moro mane warita ahinya. Iwacho ni nitie gimoro achiel, gik moko ariyo adek mamiyo ga jopuonjre wuok oko kendo wacho ni wadhi e ng'anyo ma kama, kata wachan gik machalo kamagi. Nok mar pi mbalariany ma JKUAT, e kind gik mamoko mantiere, mbalariany ma JKUAT chal nade nyaka sani kirango welfare mag jopuonjre? Okanyal loso ahinya kuom welfare ma jopuonjre nikech wan kaka students wan gi association mamarwa miluongo ni JKUSA, to jopuonjre be nigi association mamargi miluongo ni UASU. So for us mainly we deal with our associations individually, lakini gisani okanyal wacho ni nitie general issue ma is JKUAT based matimo jopuonjre ma JKUAT mondo ng'any mashida mawuok JKUAT. A national issue, these people are crying out for their pensions, these people are crying out for their pay cuts. It's a national issue cutting across all universities in Kenya. Gisani JKUAT, the only challenge you're facing is infrastructure and watch P, and ntie shortage mar P chakre Monday this week, and watemo work around it, and the major challenge is there's a major pipe burst from the main suppliers from Ruiru, but it is being contained and managed in school. One giboholes around Koro, the supply has been low, but at least the administration and the institution is trying to supply the little that they can as they work around the clock to resolve the major issue. Ama affect main supply mar PA institution. Merukamana ahinya. Mbare, Desmond, mbalariany ma Kenyatta mabende intiere nyaka sani, iwacho ni gik moko ichano to bedo mana mopogore, ngima jopuonjre chal nade? Erokamano kendo. KU okoyot ahinya. Aparo mokwongo kawuono kana chiewo nadhi luokora mondo abi koni, tayudo ka pi onge. Koro chuna ni kora akaw ndo adhi amany pi kumoro no. Mano gima ber, iwacho ni manyo ndo. Then kare dhi kama chielo ni wuoka
tibiro dobedo mopogore ka dionge ndo dichom kure da onge ndo to koro da wacho ni maka wuono ni to koro na choro mbele to there are other challenges ma affect jokeyo achiel kuom gi en bech chiemo MSS igni ariyo mokalo kuon ne siling 7 alot ne ni like siling 17 ni nyalo chamo sapati nindi sani kuon en siling 25 mondo mi chiem dwaro 50 gi siling 50 kadhi mbele hostels bechgi iwacho no medore and it's evident kendo hostels betin ma ji mathoth koro chuno ni mondo dhi odag oko to joko bose fwenyo ni koro hostels tin koro bech hostels bech udi ma oko be gimedo to gin gik ma magi together kwariwo gi the new funding model ma be ji osewuoye committees have been made workshops oselosi to there's nothing malokore koro jowa igi wang' taneno ka ji igi wang' to dakika matin memo kioro to ng'ato chakoro mare and en ywak sana ne jotendwa madongo nikech every time ma ji riwore mondo duonde ji owinji to jomoko dhi bet piny to kosemigi mar ofuku iluongo ni mar cabbage kosemigi mar cabbage to gichak gi cancel mpango ma ji nigodo mano ng'ama timo gin ten sikul koso kata sirkal koso ng'ama donjre weche ten sikul no there's some student leaders moko ng'ene wacho ni imanyo iyi mondi koro koselosi igi to koro giwacho ni wauru ng'anyo nwabet piny ji owacho kamae aya Jeff unimineno ga iu koso ang'o timore kerango mbalariany mano ma Cooperative University of Kenya ma intiere kada wuoyo about Cooperative University about weche mag welfare mag student kaluwore gi weche machalo kaka pi chiemo dak wato karen kocha to pi problem mar pi to waonge go lakini there's a problem mar sani rise ma chuno student koro chuno wani mondo waduongi gi dhi ndara issue moro ni sani okel policy moro ni ka India academic gap chalo supplementary special exams ni kone okitime within the stipulated time to kiyieni mondo idhi mbele gi somi koro ing'eni mano student most of them these exams nobedo offered ka gin e long holiday moko ne ni attachment koro ing'eni ka giduogo to giduogo gi pressure ka giduogo to nyiso gi ni sani sechulo fee lakini okinyal dhi e kiwango machielo koro students gimiyowa pressure nikech kaka student leaders from that institution koro ging'iyowa ahinya ni to watime ang'o kaka wan student leaders koro wasendiko barua ne jatend school koro waritogi mondo gimiwa feedback nikech student to gin student ka gidagi ka negotiation ok nyal tiyo to gibiro chuno ni mondo watergi e ndara to mano is something we are trying to avoid to kang'iyo weche mag dak e school hostels wa good condition apart from one watiyo gi policy moro ni ka problem owuok to wasettle ka sama owuokeno ka pi olal kawuono to waensure ni kapok odiochieng' orumo to pigno oseduogo to ka wan gi weche machalo kaka beds kata gimoro amora chando gi hostel to kotimore to watiyo gi policy moni the next 1 hour we are engaging them in a conversation to ka gidagi to use other ways nikech iwacho ni if you can't join them on the table then break those tables koro kok ginyal winjo kwa dhi e mesa no to mesni gemo bro turo erokamano ahinya wacho ni kanye kama intiere adani walok tanga kendo waranga ni gin ma jatend piny Kenya notimo mana kirango juma mantie ni twak mosebedo mantie maduong' ahinya en loso komiti madhi bedo karango new funding model mago mag universities mopogore opogore paro mar jatend piny Kenya chugo aput makama madhi range oparo mopogore opogore jopuonjre osebedo ka ywak ni banding ni obiro yo mopogore opogore en ang'o miyo ywak maduong' tire kata jatend piny Kenya oseloso komiti Remi Cleo agwero kamana ahinya kendo achiel kuom gik madwa kwedo matek kabisa en chugo aputno nango mokwongo aputni en okenge mage mano ng'i mochopi ni ng'ane nyaka bede aputni to ng'ane nyaka bede aputni mokwongo ywak mosewuok nyaka na aputni chuogi en ni mbalariany moko ma bende nigi ywak mopogore opogore okonywande iye kaendi king'iyo mbalariany ma wadadhi nyisi kata cooperative kae onge kata achiel kuomgi monywandi komiti no kidhi e mbalariany mar Rongo gibo nyisi ni onge kata achiel kuomgi mokete komiti no kidhi e mbalariany mar Pwani kucho bende onge ng'atgi kata achiel mokete komiti no kidhi e mbalariany mar Tum
onge ng'ati mokete komiti no. To kidhi e mbalariany mamoko kaka koro KU kaendi tiyudo ka onywandi ji 5 e komiti no. Idhi e mbalariany mar KU, Fidel idhi nyisi kaya ni omiye mare to chako kete gi ji moko 2, moso en gi ji 3. Koro ywak mokwongo en niya, kriteria mane ma jogo tiyo godo e chuogo komiti ni. Mar ariyo, komiti ni wang'eyo ni bende iye kaendi nitie jomoko mokete komiti ni ma gin to bende ok gin jotend jopuonjre. Gito gera ka gidore iye kaendi. Mar adek, joma nie komiti ni gimbe wang'egi gin jogo mwaluongo ni gisedhiga gi serikal mang'eny ahinya. Omiyo gima wa expect kata gima liwuok kuom komiti ni mopogore ahinya kata manyien ahinya bende ok wane. To komiti ni ere tiende loso komiti ka wadhi siko mana ni wabiro gi gimoro madwa temo kosekethore kani waringo waloso komiti wachugo aput watemo kokethore to wachugo aput. Omiyo kuma chunge kata kuma bede amedo kwedo ahinya wach mar komiti no kata put no ok odhi konyowa, kendo kata ka komiti no bedo wasebedo gi migepe gi serikal kwachako gi dala mar Naivasha wabedo kodgi kwanyiso gi gigo mwadwaro mondo giketi no gitimo mano. Wadhi e Kenya School of Government kendo gitiyo gi pesa mang'eny kabisa ka watemo lombogi kata watemo nyiso gi mago mahinyo jopuonjre kuonde meke somo. Waya kanyo onge gima ne gitimo. Sani koro jaginyiso ni koto biuru mondo wachuk aputni. To ka aputni Cleophas wadhi loso apude nyaka karang'o? To apude ni chake miyo wane nyiso wani dhi kawo dweche adi? Dweche 2. Dweche 2 gima nyiso ni dhi rumo dwe mar 11. Dwe mar 11 nyithindo timo penj kendo semester koto rumo ji dok dala. Manyiso ni maendi en achiel kuom mana migepe mar ketho saa mondo wiwa timore nade? Wicho wil kata mondo ji omed somo, saa omed sudo, ji otiek semester mondo warit semester manyien gik moko chak dhi kamano. Omiyo kuom mano akwedo komiti no kendo akwedo aputno. Kendo achunga kamedo wacho, bedo kamedo wacho ni ok wabi yie kendo wamedo kwede e okenge mopogore opogore. Erokamano Fidel. Ok en thuolo ma sirkal inyalo mi thuolo jatend piny Kenya oseloso aput. Iwacho mondo mi aput thuolo mondo mi obi kod recommendations mopogore opogore. An gi different opinion kuom mar Remi. And I've decided to give this committee a chance. In that nikech mbalariany mari nigi jok moko koso. Mano okay reason. Gini wacho ni ka un ji adek to jo MMU pono wacho ni gionge go jorongo onge go kama gintiere. My take and near in the past wasebedo gi meetings gi, wasebedo gi engagements gi. We started in March, it is now September. In between wasebedo gi meetings gi nyaka gi ker ma Republic ma Kenya addressing the same issues, but we've never had these engagements in a serious form. Wangni committees have been put up. Wangni committees, specific people have been put in a specific committee to resolve a certain thing. Ma different kuom gik mwasebedo go, meeting mwasebedo go ndalo mapodi. In the past, we were just being called for a meeting as a group. No clear distinction of what we are supposed to do. No clear report of the aftermath of whatever we've discussed. But this time around, Sirkal okawa different trajectory. Gi invite wa as stakeholders, mondo wa review model ni. Gikao for example, apar gigeto a committee ma review the interest rate. Gikao jomoko adek giketo a committee ma review appeals. Gikao machielo kendo giketo committee machielo ma review a specific thing. I also agree with Osiepa Maremi ni JMMU. The composition of the committee is the problem. Watch committee, the idea of the committee bear. I embrace it, but shida gi committee ni and the composition of the committee. Kendo moacho criteria motigo coming up with this committee. Committee no upongoji muangeo maber ni ok student leaders, people who are clearly known. In Kenya, we have close to 70-something universities. The committee is composed of 129 members. 70, ikikao jia deka each and every committee, kata jia rio each and every university. That is a figure of close to 140. Something that could be affordable. Or agree niya, students leaders te oknyal bedo committee no, but at least student leaders from universities gite could have been represented in this committee. Koro, committee ni sawa, the committee aspect and idea ni sawa, but the problem and composition mar committee. And the other crime mar committee ni, and these people who are non-student leaders, magi jomwangeo maber, and we know their intention. Koro, my problem is, koketai committee, these other people who are non-student leaders, there is some perceived outcome, madhe public ose chako portray. Kaka saying my English wachocha, kiketo a priest, gia prostitute in the same room. At the end of the day, one must convert the other one. Koro maybe a priest kanyo to
jomoko gigin gimachielo chakoro at the end of this conversation maybe they'd meander the conversation to something that was not our projected outcome. Koro our challenge giwach committee ni and the constitution and the membership of this committee. Other than that, I feel the committee is a good idea, and we also want to issue a stern warning to the government. Well, it has been the fond of the government constituting these committees, taking student leaders for granted, and taking us as scapegoats. This time round, it won't be business as usual. We call for reforms. We've been calling for reforms ever since. But this time round, we appreciate you've given us a stakeholder engagement. We'll take it, we'll sit down, we'll discuss whatever we are supposed to discuss. After that, each and every committee will give a report, and whatever we discussed, whatever to be implemented, failure to implementation of whatever we discussed, streets podntie, wadhinganyo nyaka giwinjwa. Aye, mana kamentiere wacho ni lal ni Daniel Luga. Daniel osechaka mako weche mag funding model Fidel to koro kawe otiratira kumoro machielo kama mantiere karaka. Dai kosekalo 43 wadakawo yweyo masani machuoka nya to kaduogo Zena, Jeff, Desmond kod Vicky oduko penya ne penyo moro ni debed ni committee molos ni en delay tactic ma sirkal tiyo godo mondo mikik udhi ndara mondo mudhi ukwedi no wach ni wuok oko chieng' tich moro ka jadi mano wuok jimatin kabisa kata ka nigi wuok nok githoth ka nigi wuok to nigi tiyo to gidok to committee ni olosi debed ni delay tactic ma sirkal tiyo godo koso en yo moro makata un bende podu medo sira en kono Cooperative University of Kenya udhi kode yo machalnade tuk kachiel kodaga KU kod JKUAT Viki ang uduogo iruka uduto mana bang yweyo makao sani nyakora moke juang mendiko no sani ka waduogo bang yweyo bedwa somo ote kikidhi mabora. So far umefikiria kinyo utafanya ido? I'll clear my school fee, and then the other part of it I'll invest on something. Confirm that amount is what I told you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro, fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Royal Media Services, Migao mar thieth e County ma Migori, M-Pesa Foundation, kachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushogilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had.
I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Avieta. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Afaiti gi pesa gi bank account and above. Iwinjo. Nyathini na romogo kachamo pesa. Imagine ochamo pesa. Ngini pesa jose mako gi jadi. Tanyise no mera. We chamo pesa. To no ndaka. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda. Nikigiluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Nyagora Mogejwang, iwacho ni antwak madhi nyime kata ka yueyo wasekao to sani na wakao yueyo to indiko nwa kendo imedo oro nwa otego. Wasomo gi mana bang' yueyo mana bang' sani samonti sani. Okang' wakao ote sani. Koro wadadhi mana nyime ka mondo mi warang ni jotwak to wacho nade kotenore kode achiel kachiel. Koro kik ubed maluor. Ote mawuoro wabosomo gi kinde madwarore mana ka wantiere kar ka. Desmond. Komiti ntiere kar ka jatend piny osechuo komiti onego bed ni chako tich gi onego bed ni dhi ka gi ka to upingo komiti machalo kama. Isiro wach komiti? An kaka Mbare an apinge 100%. Gik momiyo apinge gin weche ang'wen kang'eny. Dwe mara romo moro nobedo, workshop moro nobedo Lake Naivasha Resort with the Ministry of Education. Ji nochiwo recommendations gi. Mane romo mag jotend jopuonjre koso? Jotend jopuonjre with the Ministry of Education. Nyaka gi sani onge gimo setim. Another thing ma joma ni e community ni gin ng'a gini. En higa mar 4 higa mar 6. New funding model ok affected. And a good number of them jogi nobedo gi bura gi ker wige moko mokalo ka. Ose wuok kodgi. Koro tero gi kacha cha mondo gidhi gi support. Mae gima osebedo katimore. Kane jua Naivasha ji nowacho ni new funding model rach. Ndalo 2-3 bang' mano ker obedo gi lecturers piny gi VCs piny. VCs wacho ni gini ber. Koro an kaka Mbare tawacho ni komiti ni ok onego bedi. Mpaka osego Kenya kamoro. Kata kaka nawacho lecturers lecturers the Kenya University Staff Association nobedo piny union nobedo piny 2017. Nyaka kawuono mbaka mane gigoyo pok notimo gimoro amora. Mbaka mano ko Naivasha kotenore kod funding model masani majilosi momiyo komiti ni olosi. Gik mage manu wuok godo kwacho ni mae kaka wadware to nuwuok kwacho no rach sando koro ber. Adjustments nonego time ginene e bands mondo ofavor ji. Then ne kaka jomoko ne ng'ato ne band 1 to ko deserve bedo band 1. Nyathi jamoko bino nyathi jamoko iloso ne kaka iloso ne to bede e band 1 nikech onge ng'ato kamoro. Jomage mane nigi Mbare Naivasha ka ni Naivasha Jeff Remi ni Naivasha kachel koda ka Fidel en ang'o ma kuom gigi duto mowacho ka niero magi manotim gik pesa ne wacho momiyo komiti olosi ni ulosi wigi bende kaunti Naivasha.
Adwa siro gima Mbare wacho. Kani wan Naivasha plus other meetings mwasebedo go kata Nairobi ka wasebedo kwa chiwo suggestions concerning model ni and none of the suggestions gi osebedo implemented nyaka gisani. Watch committee asiro committee ni nikech the nature of the committee wangni opogore. In the past, they were not committees actually. We were just being called to talk to the ministry. The ministry nelungo mondo ginyiswa kuom funding model, and in the midst of our conversation, our views were being taken, and nothing was done about them. But wangni a sirkalo chiwo committee or also stakeholder committee, madhi form base of stakeholder engagement. Mainigero ni jengi madhi woke. Aonge geno ni case of the constitution of the committee, but idea ma committee ni ber. Idea emerwako. Idea arwako idea ni kendo arwako idea ni because we have a clear guideline and we have a task of each and every committee. There are several committees. It is one big one, but obedo subdivided into segments. Ma review different things. Koro, we have these individual committees. At least we have a way forward. At least at the end of the committee, I'll know student A, B, C, and D wine. Nene committee ma review appeals. The negichio recommendations mage. Recommendations gi, have they been met? They have not been met. What thing anyonikech? Recommendation A, B, C, and D had not been met. Ada ni mapano kanyore mi karaka pokabiro iri. Kapokabiro iri kod Mbare. Ada winjo patch Zena kod Vicky. Koten record committee ni. Chuoge mondi. En paro mirwako? Erokamano Cleophas, ano karwako paro mar committee. Wakwonga wach kaparo maber, aparo nu maber, ni wasigu sani mar japuonjre en new funding model. An ja second year, ma abedo affected one an achiel kuom students man koka onjo iyo funding model. Koro wabedo affected sana. Nikech anya paro kana dwa donjo e mbalarian, ne kana tero ne janyuol barua mondo mi fees kaka nondikite. To kanong'iyo to nyisa mana ni nyathina adwa teri school mondo isom mana gi 1 million te nyaka itiek 4th year, meaning nok gi understand. To kata kamano kata wan gi paro mang'eny nikech ka nidwa biro ti paro pesa ma janyuol dwaro chulo. Matiende ni nok giketo ler, en gimoro ma onge ler ma kata janyuol ok pimne kata ok nyise ni asa household pesa di monego bed ni chulo. Koro yudo ni jonyuol mang'eny sama nyathi oluonge campus, ang'eyo many of the students makata sani nokodhi e campus to ne gikalo nikech giluor nikech janyuol kitero ne barua to ok understand to query no onge pesa no endo koro konyar tero nyathi. Koro kadugi committee kae iyudo ni majority of the students mano okaw ni mondo dhi obede committee kachacha okaw students mang'eny gi kata onge e model masani, new funding model masani ni, meaning ok gi understand sana kaka jibedo students moko gi obedo affected. Koro ing'eni kata ka gidhi represent wakachacha gionge chuny lit kata pek ma wakale. Koro ka gidhi kuchocha like kata ka gidhi wuoyo ok gidhi ng'eyo uzito ne nikech uzito ne ni side wa wan jok ma obeda affected. Do interject mo wacho no. En wrong wacho ni okwa winj lit manie model ni nikech joma bedo affected gi model ni gin nyiminewa, gin our brothers, gin our relatives. So it is very wrong wacho ni okwa winj lit mu winjo kendo one student leaders oketwa kacha mondo represent our fellow students. Koro when I go there, when I sit in that committee for example, abete committee no on behalf of my students. So it is engima racho wacho ni ogiwinj lit. To students go machaki winjo ka wuoyo to wacho ni uonge lichunyo no mantie gani. Wacho gimomiyo wa chunywa tho kodgi. Inya paro kata kane wapango strike mondo mi waduog wawach korwa kaka wawinjo iyudo ka gina mane gitelo kendo ginyiso wa student leaders giendi. Let me wati gi example mar student leaders na mane Technical University of Kenya mang'eny gi osechopoga machiegni gi ker. Iyudo ni ka gisedhi kata chama gi mosre gin non of goyo pichni gi jatelo. Ka giduogo to koro giduogo magiling magikanyaga nwachini ni koro ok timang'o ok tim ng'anyo niendi wamedo mana inyore. Emo mina nok sama ka gisedhi kamano to wabedo gi luoro kata wan nikech wang'eni kata mai ka gidhi podi dhi mana mos gi gichien gi envelope ma brown ka giduogo to gitulia to wamedo inyore. Aya iwinje kaka jere Vicky ochalane korka kori kiwinjo wach committee iwinjo koro tie jok ma idiore gi moko bathe ka gintiere gi wach ma Fidel owacho agedire mi bede da medo donjo ne jok ma dhi moso ker akaka embodhi. Kore wach committee ni ananyalo wacho ni ober
to orach. Ober ni kaka Fidel owacho ni ene priest ma dhi represent wato nitie jok mokogo. Koro inyalo yudo ni Fidel nigi interest wa kaka students ma bedo affected. But there are student leaders moko ma they don't have that interest at heart. Gidhi kachacha mar satisfy gin owuon. Koro an penjo nani angomio kane oter student leaders Naivasha. There is nothing that was done. Gap nitiere kai ma gik mane discuss, was it in vain? The allowance managio mikocha. Pesa manutigo kono ne in vain. Angomio onge gima gisetimo nyaka gisane. Secondly, ka jogibro dhie committee ma gidhi gitwak kanyo. Gidwa timo nwango in that period ma seche ma ji dwa timo penj gibro bedo gi some stand ma bro rule kata bro kelo fee policy nikech ibro do one skundwa okinya timo penj ko kitieko fee. Koro ne ngama okotieko fee nikech maybe no kete band ma okonego bede. Obro timo nango ka revision ma jibro dhie committee no oko bedo sawa by time ma jitime penj. Koro my question is onyalo bedo ni en delay moro ma idwa tigo mondo jopuonjre odog piny kosen nango. Erokamano Jeff. Debe ni mano e paro maduong' mantiere karka. To kani bedo Naivasha in bende nen romo mar ketho sa. Erokamano ahinya. Ada kuonga chako ni committee loso committee en gima rach mokuongo. Nikech committee ni joma loso committee maneno ni members mar committee gi ng'eny gi gin adhoga mose dhogo kwa pango ni watimo kama to overnight gidhi gini to ka gichiego kinyi to giwinjo ni koro giloko pachgi. Mar ariyo ok ginyal nyiso wane gikawo joma support ideology margi kendgi to joge ma giketo ni form committee. As an example, Anawo Cooperative University, none of student leaders were in that committee. Mateni, our welfare is not represented in that committee. Mateni, we are not part of that committee. We are not part of the ongoing conversation. So this is a delay tactics. The Kechereti and Dewadhi Naivasha, Gikmawacho Naivasha, Okotim, Ochakwadi Kenya School of Government. Kagi biro ge represent Gikma Miriambo, ma student digino wang mo guko weni giburan. Sani wachakwa dhi warado gi ker jatend piny Kenya KICC. Kanyo be kubiro to dwoko penjo kaka jo penjo neno kaka dwoko penjo. Koro penjo wani en nyaka karang'o mibro bed kitugo gi wiwa ni kwa goko komati titimonwa kama. There was a time man wapango ni September ni no dhi bedo gi strike. Nikech koro strike is the only language ma the government can listen to us. Kose bedo gi strike, the same people mane committee ma student leaders from different universities gi. They're the same people moketho strike a day too. Ichiego kinyi tido ka gigolo a memo ni there is no strike. New funding model ni ober nango nikech ne wan kod kumora chiel up to the last minute ko wacho ni new funding model ni orach nikech o interfere gi student. A lot of students are complaining ni ok gidwa bands mugiko. To kane wan Naivasha wangiso gi a very simple thing. Scrap the last two bands baka giketo ji e banding ni. Then wapenjo gi penjo mora chiel. Giwacho ni there is a tool magitiyo go mondo gi place ji. Ngeni ma Kenya. Ngato bro, there was a time maneno ka conversation moro ngato wacho ni ka en gigi moro matin to kel mondo ketie band 1. Is this the same conversation mapodi wacho ni podwa lose committee to gini en gima rach ma jonyuol ok dware, student ok dware, lecturers most of lecturers ok dware, the vice chancellors ne on our side, then the gibedo gi meeting gi ker mar Kenya ka giduogo to things changed. Koro gimuro penjo wan ni en nyaka karang'o ibro bed ki contain wiwa ni samatin sani koro lost committee ni bro kao 2 months and the student had to proceed with their learning. Idwa ngisa ni nyithindo masani e poko chulo fee because of this new funding model giti bro kony gi nango. Koro ato committee ni apenge gi percentage mamalo kendo ngama support committee chalo mana ichala ndhoga gino mitamedo ka adwa wacho ka ndi Cleo ni kidwa bago migago to kidwa tedo chapat to kidwa chako tedo chapat ikuonge bago mogo kokitedo chapat okitedi chapat kokibag mogo ate mo wacho nango kidwa kane gidwa keto new funding model ni into action kata mondo mi onyal tiyo kuma ne ber kwa chako godo en committee ma ko injoge wacho ni dak ne gigwelo wa e chon mondo wabede committee no mondo wanyisgi ni jodalawa gimodwa timoni dhi hinyo wa gi ka
gika. To motelo ne mano Remi, don nudhi Naivasha. Nudhi ketho sa Naivasha, kozo gik manowacho Naivasha onge komitini. Adwa nyisi Cleo kaendi ni en wach malit ahinya nikech ineno kwa dhi Naivasha watiyo gi pes jopiny machulo ushuru kwa bedo Naivasha chiegni ndalo 3 mana kwa temo wacho ni wadwa kama okawo dweche mang'eny to kwa ng'iyo ripodno mane tij komiti nogolo bang' mano to giwacho ni jopuonjre nowacho ni gino ber kabisa kendo giyiere godo. Wadhi Kenya School of Government gichak gitiyo gi pesa mang'eny kabisa ka giya to gik mwana wacho te kata mwana miyo gi mondo giwuog godo ok gitim. Wacha kwa dhi KICC iwinjo ka jatend piny biro to en mana pache cha motegno omedo mana uso ni sera mare mana mungirore godo cha iwinjo kuma nyiso niya gima lit na kore niya ere kaka wan gadier ni ji 129 to ko dhi nyiso ker kata gidhi nyiso ker ang'o ma gidhi biro godo manyien ahinya mapok owachi kata paro manyien ahinya mapok ji otemo paro kata wach manyien ahinya ma gidhi medo ka kata impact manya ahinya ma gidhi kelo ne nyithiwa masani. Nyithindo ywak kendo king'iyo pi wang' jonyuol ka nyithindo join school ywak nyithindo go kata ywak jonyuol go en wach mok wanya kawo to walingo do to wasim ni weche beyo. King'iyo ka nyithindo sandore ndalo ma ko ji chiegni timo penj en ma kido nyithindo loso WhatsApp group temo mondo wabiye kata wanjo telo mondo wanyal choro lwet wang'ie ni to gidhi tieko fi mondo ginyal timo ang'o ginyal bedo ne penj. Sirikal bo nyisi ni wayie ni nyithindo temo mondo som sani kata nyithindo temo mondo join sani ok ging'eyo ni university kata tend mbalariany to dhi chopo kumoro manyiso to ni penj ok inyal timo ok timori nade kokitieko fini ok wigi chaki wil kendo gacho ni nyithindo gi obiya gimeda donjo to sama gimedo donjo ni ok ginyisi no geni to donjo wachulo ni kamae to Leo sani ka nyisi ni ngima ma Kenya sani ka ng'ato komi chiemo ka ng'ato komi kaka idak to mi fi ng'ano chal gi ng'amo medo hinyi nikech chiemo ka nyathi chiemo odiochieng' achiel ichamo breakfast to iwacho ni bana namadho breakfast 4 koto awe lunch onindi ang' achaka chame sapa. King'iyo kamano kigo nyaka dwe rum ngima tek ni jopuonjre kendo nyithindo mang'eny sani gidhiye gimiluongo ni depression gi dho ngere paro machando nyithindo mang'eny somo conducive environment onge pachi en ni feature badhi tieke. Mar ariyo be dhi chopo gimoro manya yudo kata migago mondo anyal contain myself in school kai koro maga chiuku gik wacho ni sirikal nyaka doga piny nyaka gi yia ni gini osemuomowa muche lakini watimo nang'o we warit mondi era raka mane gin godo ahinya kata ng'ane kethore malich ahinya momiyo nyaka ne giwaya yor somo mokalo mondo gibi gi this new funding model to araka ne ntiere ere gima ne mono gi keto jogo man gi lony makare mondo nyal ng'iyo gini e migawo mopogore opogore to komiti magi chuogonwa ni ero gisechuoge to ere gima gidhi biro godo manyien ahinya mane wadwaro kata mane osekoso timore koto dhi timore e komiti ni mago penjo mwamedo penjo. Erokamano ahinya mbare ni gimoro ma ile ahinya kanyo kapok abiro ir Fidel. So to ni Fidel ja komiti mantiere ka obokonwa mathoth to mbare minyalo tieko godo wach mar komiti. Gik ma ila ng'eny kabisa wach komiti ni akachomo dhoge kwan KU ok register units kapok itieko fee. Sani ang'e ng'ama nigi fee balance of 82,000 to nego tieke by dwe mar 4 next month. Odwa golo pesa ni kanye? Onego wang'e ni nitie jomoko 5 JKUAT, nitie jomoko 4 skundi, nitie jomoko 4 technical man gi same problem. Wayedhi go mbaka mondo jogi ohinyre. Wadhi go mbaka gi sirikal mondo jogi ohinyre. Onego dong comrades interest at heart. Magi monego wakaw. Chien kane wan gi bura moro gi registrar academics skundo to nonyiso ni en kata gin ok gi understand gi to nyoro nago mbaka gi daktari iluongo ni daktari Oyo en a senior lecturer. Oyo nyisa ni wan nokobedo consulted kane gini biro but ne gibedo consulted. Gima koro chiero ng'any ma koro gimbe gi ng'anya ni en nikech new funding model gin gi gope kaka lecturer kaka schools ni gi gope idwa chul gope gi nade watax nyithindo nade new funding model koro sani gini acha ni omuoch manda kwani instead of the gomba gi sirikal wariwro gi lecturers to wago gini ma serious to sirikal ochiew nikech sirikal ok bi chiwo gi mbaka manda dieri mbaka no chako 90 kia diwa ji go mbaka onge gimoro amora kia BBI jo beto go mbaka onge gimoro amora
wach parliamentary ka ji ogo mbaka to onge gimokelo. Koro an gima dawacho ni wauru go mbaka, ji oriwre gi lecturers ka tek to ji ogo mbaka e ndara. Aya, nyakwara mo gijwang tie weche mathoth matie kar ka mano motene mana ka mise ngawe kanyo na aduogo mondo mi ang'akaw Patch Fidel kaachiel koda ka welo mamoko ma pod wantie kod e studio kinyi ma kawuono ka nyakwara mo gijwang mane en ogai mar obila mano makoro nosechiwo telo mabere ni useyo mokalo kaka comrades kuom golo obila kendo tiyo gi teko mathoth. Gilbert Masengeli koro nyaka sani nitiere doho kendo nitiere doho kacha nochwalo paro mokwongo ne en mano mara ni mondo mi bura ma tude kod kwepo chopo e doho kata contempt mano mi otere e jela kuom ong'ane bura ma dhi e jela kuom dweche 6 ochung' kata owit oko mano bende doho noseketo bathe to sani doho winjo chenro mage ka gintiere kar kacha ka noseyie mar chopo kanyo mondo mi wawinjane kaka kanyo bende obedo ka odhi nyime mano ka wantiere kode ka achiel kachiel ang' wawinjane kinde mabiro mondo mi ka wayude wabedane kod ng'eyo ni kanyo to nitiere yo machal nade mano kama nitiere ka iwacho ni ochopo e nyim doho odiochieng' ma kawuono mano bang' bedo kata ka otemo mondo mi ogol ng'eto mare mano mar tere e od twech kuom dweche 6 mano jail sentence mano yudo kanyo juma mokalo kane ng'eto ma kama ogol nyakwara mo gijwang en tipo mantiere achiel kachiel kendo ang' wayudo thuolo mar winje kata nene e yo machuok ahinya mano ka wantiere kar kanyo wanene kaka chenro go dhi nyime e doho mantiere buore Nairobi kar ka achiel kachiel wanya neno pichni mago pichni mantiere doho achiel kachiel kaeto bang'e ang' wakoni ane kanyo ni to ochal nade nitiere kanyo kotenle kod okindege magintiere kar kanyo ang' wayud thuolo mar winjogi achiel kachiel nitiere jogo ma ineno kanyo gin okinde madongo pachoka mabende wanyayudo ni thuolo mana mar winjo obila osechopo kar kanyo kendo igeno ni saa moro amora kochopo sani kochako sani wadhi yudo thuolo mano ka wantiere kanyo gi ogai machon mano mar obila e yor kojolo mabende nosetieko mare mochiwo telo manyien mano Masengeli manyaka sani nyakwara mo gijwang koro nitiere e doho mano ma pacho kae picha go ang' waduogo wayudgi mathoth ahinya kinde mantiere kar kanyo to sani nyaneno nitiere jogo ma osechopo e doho ero nitie kanyo mano achiel kuom jod bura mano bende Masengeli ma bende koro ochopo kar kanyo e doho mar mondo mi wanene ane achiel kachiel mano wadhi yude kanyo e kinde mabiro mano okinyi makawuono nyakoro mago pichni mabiro ni kanyo achiel kachiel mano ka wantiere kar kanyo. Aya, koro kinde moro amora nyakwara mo gijwang kochopo sani okinde mag Masengeli bende koro osechopo kar kanyo kanyaka sani osebedo kata ka oluonge e doho nyadibiriyo duto ok osebedo kata ka ochopo mano miyo ng'eto ma kamae nogol nyakwara mo gijwang mar mondo mi otere e od twech kata jela kuom maromo dweche 6 mano ka entiere kar kae nyakwara mo gijwang ka wamedo mana luoni chenro no mana kaka bedo asebedo kae ka wayudogi e kinde mabiro mano Masengeli ma bende osechopo kar kanyo e doho kinyi ma kawuono warito mana mondo mi jayal bura ochop kanyo achiel kachiel okinyi ma kawuono. Masengeli osebedo ka ni e ng'wech ahinya mano ng'wech mar neno ni ochungo dwaro mar tere e jela kuom dweche 6 mano miyo ochwalo apil mabende ne odhir nyime nyaka juma manyien mano juma ma wantiere ni juma manyien chieng' wuok tich Masengeli onego bed ni chako twech mare mar dweche 6 e doho mano ka dipo ni onge gimoro amora machungo chenro machalo kama wacho ni en bende osebedo gino wacho ni en ongoing defiance kata bedo gi wich teko
mano bende ka ne nitie kacha e apis kanyo bende gik ma noserem chopo e nyim jayal bura Lawrence Mugambi ma bende nyaka juma mo ntiere ni ong'e maber ni jorit mage nosegol. To gima nyaka opar bende nyaka Ramogi Ojango odiochieng' manyoro tok ka nosechamo muma mar apisi mano ogai mar obila manyien Douglas Kanja nokawo thuolo mano mar romo gi jogo bende mantiere do ma pacho ka oneno kanyo pichni mane nitie kanyo koda Martha Koome. Ne en thuolo mar neno kar kanyo ni bende winjruok nitiere kata gik milieko. Masengeli nowacho kar kanyo ni golo obila mago ma nerito jayal bura Lawrence Mugambi kama nitie ni gidhi kawo kos moro, mano ne en adieri koso ne en mana weche mamoko mantie kotenore kod ng'eto manochiw mago weche mane pontie kacha mano kweda ahinya kod joyal buche ma opogore mana kama gintiere kar kae. Ang'wayo thuolo mara dok e doho ma pacho ka mondo mi ang'wa yude achiel kachiel. Mano bende kwaneno kanyo ni ywaruok koro mosebedo kanyo kata tension mosebedo e kind obila kachiel koda doho ma pacho ka osebedo kata ka medore kendo medo bedo mapek. Bende nyaka Ramogi Ojango mana mondo mi wapar ni kanyo gisebedo kanyo e chenro mopogore. Wacho ni jogi mosebedo kae ka ing'ado negi bura mopogore. Ma en Gilbert Masengeli ma bende ne obedo kacha yor kojolo mane kinde mokalo. Sani ka entie ka nyim do ndalo auchiel mokalo ng'eto makama nochiw kod Justice Lawrence Mugambi ma bende nochiwo ruling makama tich abich mokalo mane koro kete mondo mi obed ni odhi yudo twech mano mar dweche auchiel. Mano ka omiye ndalo 7 mondo mi ochwal ng'ur mare mogeni kochopo juma manyien chieng' wuok tich mano dhi bedo kanyo ka oserumo. Mano ka wantiere kar kae mano biro bang' kane oserem chopo e doho kata rem chopo e doho ndalo maromo 7. Wacho ni nyadi 7 kinde mantiere kae. Ang'wayo thuolo mano mara dok e doho mondo mi warang ka jayal bura chopo ni to en ng'eto mane medhi chiw kar kanyo ka koro sani oyie mara dok kacha e doho achiel kachiel. Nyaka Ramogi Ojango pichni ga yudo kacha ni mar jofwambowa osebedo kar kanyo ka gintiere e od bura mano burano kama gintiere achiel kachiel. Watimo mos kanyo. Wacho mano bende chenro mar mbako romo jotwak mano god e studio kinyi ma kawuono waseduogo kendo wadani odhi nyime kode mana kama ntiere kar kae. No oda tieke kod jal ma bende osebedo ka osetise ne ja komiti Fidel ancora mana paro mugi kantire kar kani mar wada rango kama chielo ng'anyo mag jopuonj mbalariany ora ni kanya makoro wachom wach mari mugi kotenre koda bedo mara komiti do ka ikwede e okang' mamalo matani ne interject kana donjre mana matind kama ne zena ochope to paro mantie ka en ni jopuonjre mantiere kar ka gibedo gi paro mopogore ni une jok manya bedo ni gin sell out kata jok mabedo kata ka usogi. Shida madung mantie is the composition kaka na wacho and shida machielo ben other student leaders. Gimana izena wacho is very true. We have one student leaders who only cater for their stomach needs. We call them tumbocrats. Mano gimantie and okonyal ringo kuom adier. Mano gimantie, but also adwa challenge jopuonjre wete naka. One gishida, one crisis sani. Model ni obedo imposed on us. Enka one kodeka. What can we do about it? Wasebet gijo gipiny chakre March nyakasani. The kind of sittings wasebedo go opogore gima wan go sanini. At least wangi stipulated rollout mar the roles of the different committees. Wangi stipulated timeline gidhi work on. As much as I agree with the timeline, 8 weeks into the semester, mano the end of the semester. I agree mano is something to be talked out, but bottom line, I'd also want them, and I also know they deep down agree that talks need to be done. But shida maduong mantie is the lost hope of these students, the comrade fraternity, kuom the student leaders and kuom government. And mano a challenge madua we talk kuom student leaders wetena. I personally believe okana chiel kuomgi. Student leaders rolled out memos, cancelling demos. I personally did not do that. Nuachiwo press kaka students make JKUAT, nuamio government demands, and this time around the government responded to our demands. I'd put it, I'd say in a positive manner, by setting up committees, gimadhi deal gigigi.
We are fond of the government doing these things. That's why it is purported to be a delay tactic. And what before wasite committee, no, I believe what the bedogi ground rules make out. Gimoro kaka timeline no, must be clearly checked into. You can't tell us you want to review this thing for 8 weeks. What we want, the government already knows. Government gimwaduaro, like it's just implementation. Wadua betpin, ginyiswani nudua ma oknyalre, ma emanyalre. How are we going to bend this thing in a certain direction? Mogik, I want to clearly state that I totally disagree with new funding model. And I want to give 3 reasons momi I disagree gigini. Kama no kapoka kawiwe masani kona kata ni kajaje chikida njoto au beno kawiwe. Okay, mara chielen, it is very discriminatory. And gimarach ni wabete class ani angeni ngani come from a rich family, ngane comes from a very poor family. Mano gima very discriminatory, and it also ruins the morale of education. Gimara rio and the cost of programs. As the old model in the differential unit cost, the most expensive program, for example, medicine and surgery, ne range gimoro 460,000. It was somewhere in the 460s. As we speak, the same medicine and surgery is in the 612s. Where is this drastic increase coming from? What has changed? We understand inflation has come, but is it that wide? If we had resumed the initial program cost, this new model could be working very well, because if you take this 460,000, put it in the new model, a student in Band 5 is expected to pay the most expensive fee. This student is purported to come from family marriage kabisa. This the percentage my student need chulo debedo 184,000. That is something that could be favorable. Koro Wadwan answers. We want resumption. I heard someone saying it's subsidizing. Onge subsidy. Can you just want them to resume the actual program cost? Gimogik and the MTI, the means testing instrument. The government uketoa kumali chinikech. I'm most tempted just so information madhimi oketa band 1, molo oketa band 5 madisav. So I feel it is tempting for me just so information wachoni come from an anyathikich and such stuff, so that I be fitted in band 5 more than band 1. Koro I'm challenging the government. Government and custodian mar information wate. Government and custodian mar CRB. Let them use the data that they already have. Ongiti and mar government kwa your data each and every time ondogiti gi data magin go. Let them analyze from what they have and let people be put in the new bands. I totally reject the new funding model and I welcome the committee thing, but conditionally. Review of the composition of this committee. Wangi students, Kanyo mock student leaders. Gimara Rio, we have 70-something universities, a republic ma Kenya. We want inclusivity in each and every university. We believe there is room for inclusivity of all universities, even if not all student leaders, Madhibete committee, no. But I believe at least a student leader from each and every university in Kenya. Ero kamano. Adan makparang ikanyo koromo jongo kayo masani kauduogo wadi nyime gicheno marba koromo. Vile naweza sema ni Mungu. Ni Mungu, si ndio? Ni mkulima. Ninajua itanisaidia sana. Ndio hii cheki yako, angalia amount uhakikishe ni hiyo. Ndio ile pale. Na hii atuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Inaitwa the Jipange Goodie Bag. Nashukuru Jipange na vyo sasa. Kila mtu anaweza jaribu, anapata bahati yake. Anaweza bahatika. Kidonda miketona newecherage Rama nyagini rama Nyathina gini rama Yabe nyiri gini rama Weketa gitingone Ango muloku pachime nyagiera Aworo Ango muloku pachime nyagiera. To get Susumila as your representative, dial *812 *784 # Ramogi TV Eodjoto Meduto. Any committee, lakini wachonia. Jumani committee no.
My name is Sebastian Mutuku Wambua from Machakos. I am a retired systems analyst. I'm into 6 months playing, and I was not even expecting to see anything until when I saw that text message, and I couldn't believe it. I got 12 predictions out of 15 on the jackpot. And the first person I told was my wife. This is good money. I think it will go far to help myself and a few other people that may be in need. I want to encourage other people. Please go ahead and try your luck. It's always good to try, just like I did. Looking at my win here, Shabiki in Minnesota. Thank you, Shabiki. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLBA 671. Akina mama, sasa tunakuletea shopping offers za ajab. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's discounts na inatoka Jaza Supermarket. Jaza Home Brown Sugar 2 kgs, Jaza Home Tissue Paper 10 pack, Rina Vegetable Oil 3 liters, Jamaa Cream Bar Soap 1 kg, Jaza Home Long Life Milk 500 ml 12 pieces, Prestige Margarine 500 grams, 2 packets za Jaza Home Long Grain Rice za 2 kgs, Jaza Home Green Gram 1 kg, 2 packets za Soko Maize Meal 2 kgs, Fahari ya Kenya Tea 100 gram, Colgate Herbal Toothpaste 70 gram, Santa Lucia 400 gram, Toss Detergent Powder 1 kg, 2 packets za Ajab Home Baking Flour 2 kgs. Sasa, ukinunua hii package kutumia Citizen Duka, utalipa only 4,370 Kenya shillings. Miga *487*5# na ulipie saa hii. Kama bado vitu ziko kwa stock, ukishalipa utapata confirmation message yenye inasema sasa you can go and get your product from any Citizen Duka counter yenye itakuwa kwa Jaza Supermarket yenye iko karibu na wewe. Unangojea nini? Imagine harakisheni kama bado vitu ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timango. Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kae. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo iniwuog e odni sani. An naseche koiko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Aber. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Ere kaka unyalo timo joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kae. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jo thumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakri gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien. Wuok tich nyaka tich abich, chakre saa 5 onyango. Manera Mogi TV. Machigi nyakora Mogi Jwang' pod wantiere karka weche pod thoth. Iwacho ni gin ng'anyo kod somo kama gintiere karka. Nitie moko bende matimore doho ang' wakoni kinde mabiro. To sani nyakora Mogi Jwang' wadaloko tanga. Dakika modong' karka maromo 30 ni kata 20 gi wiye. Wadatiyo kode mondo rang ng'anyo mag jopuonj masani koro ntiere karka. Orocho chenro yo machal nade. Nitie mbalariany achiel makiwacho weche mag ng'anyo mag jopuonj. Wang'e maber kama nochakore kendo kama ne wach ne ochakre maduong' ahinya. Jopuonj mane pok ochul kuom kinde malach.
ang'eni ionge teko mar loso elo jopuonj to dani wawinjane kaka jopuonjre kadhe kata gima gikadhe kindegi ka jopuonj nitiere ng'anyo. Mana ang' tera achiel kachiel nyaka ir Zena. Zena Olo ma mbalariany ma Tuk. Zena. Erokamano Cleophas. Uduto ung'eyo ni ng'anyo mar lecturers kata jopuonje mag mbalariany nochakore e Technical University of Kenya. To kwanza nochakre chon kapok koro the main one ni nobiro. To this is affecting most of the students nikech iyudo a semester mar per semester jidhiga like 15 weeks. Tiyudo ka koro sanie my the 4th week ma koro lecturers wa odonje ng'anyo. Matiende ni wase go down 4 weeks wadongi around 11 weeks. To king'iyo system mar school e mbalariany wacho maber ni inyalo mana timo penj kaponi ichopo kiwango mar 75% of attendance, meaning I attend class 75%. Kitimo calculation mari iyudo maber ni 4 weeks gi already wasedhi 35%. To chik wacho kachacha ni onego bed ni miss 25. Matiende ni wanyalo wacho ni karibu students tema ne mbalariany ok onego bed ni dhi timo kata mana exams margi kochopo end of semester. Koro yudo ni ng'anyo mar lecturers ni ose affect system kendo osegemo like keto ngima mar jopuonjre kuma tek. Mar ariyo, japuonjre kano wuok dala noting'o nyaodumbe moro. Sani isebet abeta ka ine ot, sama ine ot cha kech ng'eny ga oduma no ridore properly. Koro yudo ni kwa dhi dok e session kata kaponi wabodok mabe ops onge pok waneno, yudo ni dok e session ka already ionge kata kaka inyalo chiemo. Koro frustrate ngima mar students sana. Then lecturers an ng'anyo gi ni endi a support kabisa. Okonego bed ni itiyo kumoro, ing'eni gin be gin gi familias, gin be gin gi nyithindo, ginyuol gina kaka jonyuol. To ng'ato konego bed ni in kumoro ma life ni like you feel like in frustrated kata ngima ni oket kuma tek sana. Koro wanto ng'anyo gi wa support, en mana ni inyowa nikech wa waste a lot of time. Sani onego bed ni kata koro ne wa approach mana weeks mag cuts, lakini neno ka kata jipoko chak kata mana puonje mbalariany magwa. Koro I support lecturers mondo ng'any. The only thing ma inyowa en ni ok wang'eyo ni gidhi ng'anyo marom nade, to ok wang'eyo koda wadhi dok e session, ok wang'eyo kaka dhi bet. Erokamano ahinya. Kama wantiere sani ochal nade Victoria, kirange JKUAT nyaka sani gi ng'anyo mag jopuonj ahinya mag mbalariany. Ang'a timore mbalariany sani? Onge somo madhi mbele gisani nikech jopuonje ong'anyo, onge classes madhi majidhi, but yudo ni nitie lecturers moko ma still hold classes online. Japuonj dwa puonjo unit moro ma very complex online gi slides to japuonjre ok winj. An gi pacha ana support strike mondo lecturers mondo strike mondo at least waseneno ka strike to government bedo gande ka hear grievances mag ji. Koro gi strike mondo at least sirikal owinjgi, mondo ochulgi e samachon, mondo at least kik interfere, nikech koro ka ging'anyo nyaka January kaka lecturer wachane wacho. Mano dhi interfere gi academic calendar ma school and perhaps will affect the performance mag students at the end of the semester. Yes. Kamano mane chal mar wach ahinya e mbalariany gi kama gintiere. Mbare nyaka sani men ng'anyo mokwongo meneno mag lecturers are chaki ki mokwongo nyaka sani kama intiere mbalariany ma Kenyatta, to pogruok nyabedo ni chal nade, to bende geno mari maduong' en man? Ma ng'anyo mokwongo maneno nyaka nadonji, taneno ka ok ober ahinya. Nyoro ne an gi class, taneno ka lecturer na ogol gi ng'wech gi lecturers wetene. Eno niano nobiro e class, to kako biro to gole gi ng'wech. Makata kawuono nawuoyo gi lecturer to nyisa ni ok ane kadhi biro, wanene uru kaka gik moko dhi mbele. Actually gik mang'eny ochung' kaka KU sani kilalo school ID to kinyal replace nikech gi ng'anyo. Kidhi ka finance ok ginyal serve nikech gi ng'anyo. To a support ng'anyo jogi. Giwach gidwa nang'o med gi osara chulgi. Wachimi medo msara kae SRC chiewo to wacho ni omedgi. Dak mede lecturers. Jogi gi play a very crucial role ka gipuonjo comrades. Onego med gi mshahara. Wato giwuoyo about aluora mar tich, the working conditions chal nade.
onego wang'i the working conditions magitiye wakompea gi mag joma winjo maber mar motamre medo gi mshahara gi. Kano chako nawacho ni jogi nobedo piny from 2017 the CBA ma 2017 to 2021 gisegago mbaka bura ni gisebedo piny 10 times ka gigo mbaka ni titimo nango nyaka sani onge gimo setim to magi ng'ama joma nigi nyithindo joma chulo fee gimbe gin dhano gin gi mahitaji kima jukumogi. Health insurance is one of the reasons ma jogi ng'anyo ni ging'any mondo sirikal ochiew. One Africa, one Kenya. Governments ma Africa I don't think nitiere language ma giwinjo mopogore gi ka ji owuok ng'egi oko mager. Kamane chal mar wach Remi. Ng'anyo mag jopuonj. To un bende un gi ng'anyo. Wacho ni obedo juma ma ung'anyo to jopuonj ong'anyo. Chenro mag somo MMU ni kaka kare koso edo ng'ikruok maduong'. Erokamano ahinya Cleo. Awacho ni kuwuok dala mar MMU nwayawo negi yo kendo ne giluwowa kendo kata sani giwer awuok gokinyi gin sani gidhi wer kuma miluongo ni Solidarity Square. Adwa chako kawacho kamae, en wach malit ahinya nikech kanadongo kanasomo primary ne nitie wer moro mane werga ni jopuonj joma riek mokwongo kiwacho to mwalimu. Lit ahinya kaneno ka lecturer omako badgi kendo giwer kendo gikudho frimbi ka giwuotho ka giitisha hakia margi. Miya kela penjo mar wacho ni iyudo ka jondik ji tije sani dhi wacho kendo gilando ga ni gi prefer jo diploma as compared to jo degree. En ni seche mimiyo lecturer pesa mathis kata rang'iny mar somo cha dok piny ok onya miyi mang'eny to notimore nade oyudo matin. Mar ariyo Cleo, ibiro ni lecturers mang'eny timo gimiluongo ni part-time associations with the universities. Opuonjo en lecturer achiel to puonjo TUK, opuonjo MMU, to puonjo KU, to puonjo UON. Miyo seche moko gi prefer ok ni gihero kata wuotho no moro gi. En mana ni mondo at least kochopo giko dwe kata kochopo sami chule to ka jo KU odeko to maybe seche moko jo TUK nie sa kata ka jo TUK odeko to jo MMU seche moko nie sa to ka mago tamre te to ka gideko te to obiro mang'eny matis. Omiyo en wach marach ahinya kinyado ni somo nyalo chung' e mbalariany mangima e Kenya mangima nikech lecturers kata jotieg jopuonjre pok ochul. Omiyo wakwayo sirikal gi duol mamuol ahinya ni ka giyie kata ka gin jowinjo to giyie mondo giwinj ang'owa giwinje duond jopuonje. Society ma jopuonj onge kata jogo matiego ji onge kare mano manyiso niya kata nyithindo mwagolo mwatere job market ka kare gin jogo moko tegno gin jogo moko chwiny. Omiyo weche to tuodore kendo tuomore kaendi. To omiyo kata kamano wakwayo ni ji nyaka beda piny mondo lecturers short time manyalore kochakore sani jogo nyal dok e class mondo jopuonjre bende nyal timo ang'owa onyal dhi mbele gi ngimagi. Kiyudo ka ng'anyo odhi mbele kendo odhi kamaendi dhi thiro weche meke somo to seche ma timore endi tiyudo ni onge kata university kalenda madhi wacho niya nikech lecturers nong'anyo omiyo koro wasudo ang'owa wasudo tam mar timo ang'owa mar somo. Gin gidhi gi kalenda gi cha kochopo sa penj idhi mi nyithindo penj gidhi timo ka gisetieko to giloro semester to weche orumo. Omiyo wakwayo sirikal ni nyaka donje wachni kendo nyaka ging'i wach jopuonj in the most urgent way possible mondo wabigi yore mar tieko ng'anyo ni mondo jopuonjre onyal dok e class jotieg jopuonjre onyal miyo jopuonjre gino mowinjore. Erokamano. Jeff Kasera, wan ka gi thuolo mar neno ni sikunde odhi nyime e chenro achiel kachiel kaka machielo bende nitiere ng'anyo mag jopuonj mbalariany kama gintiere. Bende paro ni onego mi thuolo twak mondo mi jopuonjre dog e skul jopuonj ma ahinya mane ng'anyo. Erokamano ahinya Cleopas. Ka dawuoyo ng'anyo mar jopuonj mokwongo support ng'anyo mar jopuonj with one reason nikech jopuonj gi magi jomodhi e skul gidhi jomodhi e secondary school jomodhi e universities most of them gin gi masters gi PhD. Okidwa ng'isa ni ng'ato kaw all that money modhi mosom mobed ng'ama qualified then koro kobire job market ka to koro chudo bedo matin. Get one kaka wa expect ni kwatieko school to mondo wabed employed to jogi losonwa good working condition. Koro ing'e ni sirikal miyo nyaw weche mag somo. Ng'ato nowacho ni kidwa nego piny tinego somo. Koro sama sirikal nego somo ni to onego piny onego jopiny.
Koro wakwayo mana sirikal ni ka ginyalo resolve issues mag jopuonje mondo jopuonje oge school. Sani ng'eni kaka school cooperative university kuma nitie kucho onge services madhi mbele. Students are stranded all over. Moko dwa dhi timo finance, moko timo registration. Aya moko be jonyuol be ng'eni jonyuol ok waduto te malwetwa romre. Janyuol go kwan ni pesa ma en go ni komiyo nyathini to rome run for the whole semester. Koro ng'eni en gima lit nikech ioro ne nyathi pesa to chiemo to kosom. Koro ng'eni mano miyo pek bedo ne jonyuol. Koro wako mana sirikal ka giyie to giduok gibed gi winjruok, gibed gi jopuonjogi mondo giwuo to gipenj gi jopuonjogi to gidwa nang'o. To ka gisetikore gi jopuonje ma giwuoyo maber ma gidok to one kaka student will be very happy, will appreciate that. Aya. Wacho ni mano dwaro mago mag jopuonj. Ta jogo ma bende utelo negi Fidel nyaka sani. Iwacho kanyo ni nitie chenro mopogore opogore minyalo ti godo. Ma en kinde malal mag jopuonjre ta ma itelo negi. Bende iparo ni infrastructure oselosi moro makare ka jopuonj ni ng'anyo. Japuonjre ma nyathi sikul nyalo yudo thuolo mar yudo services mantie sikul kata ka jopuonj onge. Be wasechopo okang' machalo kamano kaka mbalariany ma Kenya? Pok wachopo, and I believe okonyal chopo kanyo nikech antie services ma happen in university must just be offered. We in a third world country, and okapari anytime soon will reach such a point. Waching'anyo ma jopuonjregi mar jopuonjgi, I support it totally. Nikech the quality of education osebedo deteriorating from way back then. At least wang nigi ng'anyo once and for all. At least let it be known to the government ni onge somo madhi mbele. Nikech over time there's nothing these lecturers have been doing. Nikech attitude towards teach mar puonjo ni has been very negative. Lecturers gi osebedo ka ketwa gi online classes kaka Vicky nowachoka, and we've been gaining nothing. Gisebedo gi collective bargaining agreements, many of them, and nothing has ever been implemented. And gima rach sana saniwa, like in this nation, one ging'anyo left, right and center. Kawuno nyoro ne daktache, kawuno injo punjre, kinjo punje, like where are we heading kaka nation ma Kenya? And not forgetting ok jopunje kende, ntie nyaka kusu benie ng'anyo, ntie Kenya University Staff Association be ging'anyo, like nothing, totally nothing is happening in the universities. We just have inflow and outflow of people, like nothing is totally happening in these universities. Koro wa call upon the government mondo at least otimgi moro mondo at least lecturers wagi odoge class. We want them back to class, but obviously we want them comfortable mondo kata quality mar education obed improve. Nikech kata ko wacho sani nyocha neno government of the court, ministry of the court mondo gi stop waching'anyo ni, and that is just a clear direction that they are planning to do nothing about it. Do bedo maber ka giluongo jogi table, at least listen to their demands and pitch a way forward, but in the opposite dimension jogi dhi court mondo giket ng'anyo ni obedi legal. Koro what is this concern and challenge sirikal mondo gitim gimoro mondo wadoge class. We don't want to bury our futures into demos and such things. Aya, erokamano ahinya. Koro nyakoro mojwangi thuolo madongo ka mana matin dakika 15 kende to watieko chenro yena mondo akale ote moko mantiere karka. Felix Wuod Jobi wacho adhi somo gi mane simu kae, okangi thuolo maneno gi kar kanyo mago kale mbui maro mag Facebook. Wacho kani anaol gi government, mano Felix Wuod Jobi wacho ni aol gi government masani. Wacho ni strike kende emanyale. Sani, that is the voice of the people to talk. Erokamano ahinya. Jeff Odondi wacho ni network no mora ahinya kanyo no oro ote ne Zena. Zena the Conqueror ayiego kendo ni chenro. Bilix Zua wacho ni ene chenro kendo luo Zena jogi ng'eny ka. Koso jotu kodonjo te onge class gidhi mbele mana kama gintiere. Ote moro bero joka sani mar Olivet Ochieng' Okulo ka en Mombasa wacho ni namba koromo kendo moro ahinya gi jombalariany. Wacho ni gimaka kanyo weche mag ng'anyo. Aya, Honorable Calvin Otieno wacho ni moro ahinya e twaka entie ka kod
wacho ni mano Mbare golo wisdom ayie godo ahinya university presented mano Kenyatta University erokamano ahinya kano gikono jogino chopi tero dhi baika. Sylvia Oindi congratulations ahinya ntiere karaka wacho ni poch gi pak ne Wood Hotel Jakojwach Desmond erokamano. Bahati Africana wacho kamae aneno live mbako romo kawuok Juja Juja Road. Gleophas penyna jotend jopuonjre go pogruok mantiere kind band 4 gi band 5 ng'ama daka openjon katieko some to kawe duoka yo makare pogruok mane mantiere kind band 4 gi band 5 to bands mamoko kaka 1 2 kod mano mar adek to gin gibeyo to gin kaka jotend jopuonjre kod jopuonjre gin yore mage dhi tiyo godo mar mobilizing their fellow comrades mondo ginyuak lwedo kendo gi present dwaro gi e mesa ma sirkal mondo ka nyalore to giyud duoko makare. To be en adier ni gin kaka jotend jopuonjre sirkal chudo dhogi bor then suddenly giwito oko ng'anyo koda ka dwaro mano mag jopuonjre. Penjo no kada medo more wiye ka kopogore gi mos mani oro ka ng'ama daka openjo ni mantiere karka band 1 gi 2 gi 3 gin to gibeyo ok mulgi midwano mule mana band 4 gi band 5. Remi erokamano ahinya Cleo. Amor gi japenj mopenjo penjo ainano. Band 4 gi band 5 mwacho ni wagol ni eto wawachi ni wagol e nang'o. Adwa nyisi ni band 1 ber nikech household kata gino ma ot dhi chulo ne nyathigi e mbalariany ne piny mokalo. Kata kamano gima ji okia gi band 1 no en ni kaka omed mi scholarship kaka bende kitieko somo kaka loan ma in godo bende duong' mokalo kopimore gi loan mane e band 5. Kibire band 2 idhi mi band 1 government mi 75% 25% loan. Kichaki kibire band 2 kaendi en mani ngasno medo mana idho scholarship ya dok piny to loan timore nade loan bedo malo. Kokibire band 4 gi band 5 ma japiny no penjo band 4 gi band 5 ni en ma orach mana nikech iyudo ka household imiyo pek ahinya. Percentage ma household chulo bedo malo kabisa kobedo compared gi band 1. Lakini advantage ma en godo niko mi band 4 kata band 5 to kitieko somo to loan ni okinya compare gi loan mane ang'oa mane band 1 gi band 2. Loan ma ja band 4 gi ja band 5 pogruok en mana ni ja band 4 gi band 5 we believe ni gin household ma is earning 120,000 plus. Koro kitieko inyisi ni oduno nigi pesa omiyo in koro otokawa ng'oa okaw pek mar sombi. Lakini kitieko somo to loan ni to ni piny compared to ja band 1 nyaka band 3. Erokamano. Kangi mede Zena ine band man? Ane band 2. Angi kono mano mathoth bende ni ochal nade mana kama wantiere karkae. Fidel japiny no wacho wach reforms wacho ni ang'omo mi wadwa ni band 4 gi 5 obed scrapped off and gia different conversation kuom mano. According to me okadwa gigi mondo gibed scrapped. I feel ni the model ni is put in a way that tampering with any of the bands or any of the things in it would tamper with the entire model. Gipacha aneno ni when we assume the initial program cost, for example medicine and surgery, ka cost mar medicine and surgery ni odoke for 60, jaban 5 dhichulo 184,000. Ma feel that is something manageable. Yeah. Kama ne paro mantiere kar kanyo iwinjo kanyo dwaro mantiere ni odong' mana dek en paro moro man kare mondo mi ogol mamalo koso kigolete golate kare aungana gi pache no endo de ber ka band 1 band 2 gi band 3 emadong nikech band 1 band 2 gi band 3 iyudo ni gin at least like anane band 2 where I war about band 2 band 2 kanyo iyudo ni king'iyo the whole funding model koro ja band 2 kaka ane course matimo bachelor of economics iyudo ka chulo fee machal gi other students matimo the whole funding model koro iyudo ni that one anyalo manage
nikech be achule kata kenda nikech assault achule en gima nyalo manage lakini a reject agombo no bed band 1 2 and 3 nikech a feel ne student moro ma en position moro ma okonyal manage kata okonyal yudo like owuok kumoro ma like mondo kata ket chiemo moro e mesa cha bedo shida. That's why watemo mana support mondo kik jowete wabed ni inyore kata bedo ni wan seche moko wabedo gi hawi mar lwar kata e band smoti mangowa mo favor wa lakini chakre band 4 gi band 5 o inyore nikech yudo ni naneno kumoro ka giwacho ni ne gitemo nyaka ni nioroga kata chief e gweng an kana dwa join no kaneno chief mano bire ot mondo ng'iane ni to nyathini oromo bete band mane koro yudo ni criteria mane gitiyo godo ka giketo students gi e band inyo jomok yudo ka okinyal bedo gi uwezo mar chulo fees no to ketie band 4 kata band 5 something that is making other students to drop out of campus kata moko wuok mondo dhi asol maybe chieng' more kicha kiduogi timango iendelea gi sombi. Erokamano. Nitie ote madonjo ka kuom Owenda Ashley wacho ni the only voice ma sirkal ma Kenya winjo chal mana ka gima en ng'anyo. Wacho ni everything deteriorate. Wacho ni in terms of Kenyan education at higher levels. Erokamano enya wacho ni ene twak kanyo kendo yie gi jotwak duto mantiere ka. Dieli opong' nyinge man Facebook pokuloko. Wacho na neno maler ka ne gwenge magogo kanyamkago. Erokamano ahinya wacho kanyo ni Owenda Ashley chako duogo penjo kanyo ni difference ni kanye bands goduto awaselere karaka. Erokamano kuom kete karaka. Ntiere ote modonjo kuom Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni mokwongo osechopo kama koro police nyaka keti mang'eni students gin future doctors, journalists kod jotendgi koro mathoro madharaugi magidonjo nyaka koro kama gintiere keyo gi mgomo mar future leaders, doctors, journalists wacho ni gi ok ber ahinya kendo koro mano nyalo haba permanent graduates. Otherwise new funding model ni got a lot of challenges manyaka obed reviewed. Wacho ni maduong' ahinya ma uniform makelo learners mondo miyo oket gi machal koro ng'ama biro kod paro mano mar pogo gi into economic groups gin dikelo divisions mapek in all our learning institutions. Erokamano jamaguye Kanyada East mano Injinia Lazaro Kanyamboko. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ntiere ote machielo madonjo karka. David Oda wacho ni funding model ni fake. Wacho ni yore adek nyithindo sani timo courses mane ok giyiero nikech affordability. Wacho ni the rich ema sani ntiere mbalariany ukabila e courses mabeyo be ntiere mogik students mane other private universities be onego milon. Erokamano ahinya. Aya mathoth pontiere karaka donge dakika 6 wadani mondo miwatie godo chenro achiel kachiel ka adani mondo mwayud wach mogik kawuok kuom welo mantie godo okinyi ma kawuono. Anachako kod Jeff ka ng'imiya wach mari mogik okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Cleopas kuom woloni. Koro wach ta mogik adwa tiyo ka wacho ni awuod karachuonyo kosele Kindu Bay Town Ward ma be olap dhoga ndong ne MCA 2027 award no. Ta adwa wach mogik ka wacho ni student leaders all over the country gi student mondo wagol gima chalo marach ni nyaka wariwre kumoro achiel. To student leaders be wabedo ga ndhoga ma iluongi otieno tigo dhogi bor timigi matin to kiduogo to koro ilokori koro kidwa winjo wachwa. We have agreed ni wabro gi form committee. Warito report from that committee. Kok gimi report kaka expected to koro jodalawa student will decide. To decide kawa wacho ni student will decide to nge gima koro wawacho. Koro wamiyo gi time. Let's give them time mondo giwach ni there was engagement. O giwach ni wamiyo gi time mondo wawinjre kodgi. Ka gidagi to koro iwacho ni dhiang' kata nyara. Erokamano ahinya. Zena chopo iri kendo bia wach mari mogik. Erokamano Cleophas. Anatemo jiwo student leaders ni mondo olisten ne jopuonjre moketo gi e telo goendo. At least giwinje duondgi, gitim research margi, giwuo kodgi mondo pimnegi e kaka giwinjo nikech seche moko nyalo bedo ni ok giwinji mondo ka gichopo mbele kucho ka gi represent these other students at least gi fight sana nikech ging'e maber ni chien kuma giweyo jomoko hinyore. Koro gimiwa miya itgi gimed winjowa to gikony mondo
i new funding model obed favorable ne ng'ato ka ng'ato to jonyuolwa be obed ka nyalo understand gi mondo nikech jonyuol ochopo kuma koro chuny gi tho ka nyathi wuok e secondary ka koro dwa dhi e tiegruok ma mbele to chuny gi tho kendo gibedo gi tabu sana mar nikech gin gi wasiwasi kaka nyithindgi nyalo somo. Koro students wa tafadhali listen kabisa mondo ka udhi wuoyo kucho on our behalf at least u feel uwuo ka jok ma feel gima wa feel. Erokamano ahinya. Ng'eni jok madhiga go picha gi ker ka bo winji donge. Koko mar wadioro ni giote ni. Desmond, mari mugi. Wachna mogik en to the fellow leaders. The moment oyieri for the people. Come out for the people. Wach mar bedo puppets ni onego rum. Sacrifice ti iked ne ratich oganda oko fukoni. Stomach interest waket kando. Kata komi gimoro cham to gima ni hapa ni dhi timo cha itime. Mano gima amor gi Babu Owino. Babu Owino wacho ni and the only voice mano nyati, the only action mano nyati yoga against sirikal ni action. Kata koluongo miye gimoro to mano ni kando but action nyaka pod otim. Koro kata ko miye gimoro dhi set house go picha gi ker. Igine go i cloud chase godo. Pod agenda mano teri kacha emitim. Atieko gimano. Erokamano ahinya. Ng'eni samoro jok mane twak ne ni kiwuoyo tirango Fidel. Chani ose mar Fidel koso mar ng'a. Kata kamano waka wach mogik bene kuom Vicky. Yeah, Longani Vicky Abiambo, Homa Bay. And my final thing manyalo wacho ni education was meant to be an equalizer. Koro kwa neno ni nitie kaka dwa bedo discriminative ni nitie the rich and the poor bedo e band mopogore. Waneno kata ni constitution address wachni to okber ka serikal tiege e wach mar school. School mondo bed ne sawa ne jite, nyithindo mondo dhi school, jok mochan, jok modhier, jok momewo dhi school sawa. Yeah. Erokamano ahinya. Atieko di ker ma JKUAT. Wach mari mogik nyabedo mane winjo kanyo iwacho weche picha, iwacho ang'o, iwacho model, untie ka komiti ntiere karka mari mogik kitieko kawuono. And mara mogik adwa assure the general comrade fraternity ni mora mabeti, the comrades' interest will come first. As much as there's that general public perception ni as student leaders die otanda gi sirkal, mano is not true nikech if we were doing that on 9th we could not have called for demonstrations. Luongo demonstrations gi and from where I sit anyalo wacho ni nitie positive feedback moa e sirkal nikech at least partially giwinjowa and gi constitute at least committees, reasonable committees wangni, and gi task each and every committee gi role ma gidhi timo. Koro the ball is now on the committees court and I urge student leaders, fellow student leaders mondo gitim gimanotero gi e committees go, gideliver ni comrades kwa semiyo sirkal our amendments and everything, watim report, wakete public domain and wachiu timeline mok 8 weeks ma sirkal ochiwo cha. Mano margi wabe wan gi marwa. That is why it is a committee. Gikel patch gi, wakel patch wa watiku mora chiel mondo wa deliver ni comrades. Koro wadhi timo mano and bang mano wadhi kete public domain. And if the government okdhi winjowa will actually my sitting mogik mwan go gi sirkal e kuom wach funding model gi kwa tieko mato karach to bed marach koro kamano. Koro mujwangi se winje ka achiel kaka weche duto chal nyaka sani. Adwaro wach mogik kawuok kuom Remi ma en jagoro maduong' mar jopuonjre mbalariany ma MMU. Katieko adwa wacho ni obila mano make kanda karodho rawera mane dhaw ne hakine, wamedo kwa sirikal mondo okawatwa mokwongo. To kamano pok otimore, bende kamano ok otimore to nwakwa ojendete kata rowerete man university mopogore opogore mondo nwariw lwedo mondo wa fight for justice ne Trevor masani to koro nie e kar thieth Rongai kacha. Katieko adwa wacho ni en saa mar ojende manyaka ko wawuog oko mondo wang'e pogruok e kind wuon thum gi jakuo thum. Kawacho kamano awacho ni sani nyaka wang'e ni somo en haki mar japuonjre ka japuonjre piny mar Kenya kaendi. Omiyo we are entitled ni mondo wayud quality kata tiegruogno
motegno kendo mochwiny momiyo ka ng'ato dhi oko mondo onyal manyo tich to en gi gigo kata qualifications mago mamiye mbi kata mar bedo kuonde mag timang'oa mag tich. Katieko adacho ni sirikal nyaka wuog oko mondo o defend somb nyithindo Kenya ka, owuog gi lecturers, gibed piny, gigo twak mondo nyithindo nyal dok ang'oa, onyal dok e somo margi. Adwa kendo kwayo jogo madhi bede committee kata port mosechwal ne nyimene ker mosechwe koke kawacho ni gidhi mbele mondo ko ging'iane wach new funding model ni kidhi kacha pare ni in bende nyathini bobiro somo gi funding model mabiro ni sani ok onyal hinyi lakini obobiro ko hinyo nyathi machielo mbele ko wakwayo mondo wariwre kanyakla watim mano man kare mondo ka ndalo mabiro wanyal gero Kenya kanyakla. Erokamano ahinya Remi. Erokamano ahinya uduto kuom thuolo mar bedo koda ka Remi, Vicky, Fidel, Desmond, Zena kachel koda ka Jeff. En mor mar bedo kudu kendo kwapuonjore miyo oganda ong'eyo gik mathoth mobedo kotimore e mbalariany mopogore opogore pacho ka. Nabedo kodi ka okinyi ma kawuono nyaka sani ma koro watieko. Nyika Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka chisango menendo Ramogi TV. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Make it happen right now, not yeah. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishi